Sharon, kimedo gi dhi commissioning ndara ring road mar Rusinga mano ei Suba North yo thurwa kucho gi dongruok mamoko mopogore opogore. Kaw kwan mar ndalo ma President Ruto osebiro godo e Nyanza. Ing'e ni President Ruto ochako biro Nyanza kata ka wan kaka jopiny kaluwore gi kit siasa mane wagoyo kwariwore kod baba kane pok warwake. To par ni obiro ochako biro Nyanza e Sunday mokwongo kosechamo muma kanisa modhiye mokwongo en obiro Homa Bay County. To biro ne mosebiro Nyanza ni osekelo matunda mathoth mag dongruok e thurwa. To kikwano ndalo mosebiro te mosebiro godo Nyanza te tichak iriw ndalo mane president mamoko gi te te osebiro Nyanza pare ni kuom higni 3 pod oloyo jogi kuom higni 59 gi namba ma osebiro godo kuno. To biro mar Ruto no pare ni okonyo nyaka ja boda boda nikech ka en kuno nitiere jok ma bro kawo boda boda karingo kadhi ang'o kadhi e buchege. Konyo nyaka ja kioski nikech koro bende thoth jo Kenya dhi kanyo kata jok ma bende tiyo kode dhi kanyo ng'iewo gik moko e kiosk kuongo. Konyo nyaka jo otende nikech thoth jotelo madongo ma koro biro kode ninde e otendewa to kendo miyo ang'o kelo dongruok mar uchumi mathurwa kapok idonjo e gik ma odhi timo. Onge thuolo ma Ruto osebiro abira kanyo ni en obiro abira bayo aoyaye ma ok obiro. Nitie kisungu moro kisungu moko ariyo achiel iluongo ni launch to achiel iluongo ni commissioning. Launch donge iwinjo ka regional commissioner wacho ni obiro launch kendo commission. Nitiere projects manosetimore ma mobiro commission mondo mi koro jopiny otim ang'o otigo mago projects moserumo mano e commissioning. To nitiere moko ma bende koro kelo mondo mi ochak timo ang'o ochak losi mano e launch. To pare ni gigo te obiro timo ang'o obiro timo miyo biro ne ni an obi abiya ma kata kade ber to odag adaga nikech berne bende osegero state lodge wan godo Kisumu moro wan godo Homa Bay moro bende obi oger Mfangano odag adaga mwalo kucho. Mfangano pod county ma Homa Bay. Macha nogere headquarter ma Homa Bay. Koro chako ger Mfangano en chula nitiere government guest house obi oger kanyo state lodge mondo obi an odag adaga mwalo koni. Ok owinjo bed ni obiro limbe. Nitiere jok moko bende seche moko iwinjo ka ng'ur ni odhi Nyanza ahinya. To Nyanza be nyaka odhiye nikech Peter be biro lero ni ni sani en seche ma bende koro ji osechopo e weche mag siasa. Koro oserowa kendo osebet ka olombo jo Nyanza gi limbene ni mondo jo Nyanza mane ok ogone ombulu. Adwa ni ing'e mano kabisa. Ne ok wagone ombulu to pare ni dongruok marwa pod ok oweyo chien. Miyo an dang' akwa jopiny ni wawuoguru kar rombwa. En bende obi ochak olong'nwa wach kata korawe wiye yany okwero jowuoro. Bende obi otim ang'o? Obi okwergi gi thurwa. Erokamano ahinya. Kinde ma bende otimo limbe kata mana siem ma bende nochiw kanyo gi Flora Morua en wach motenore koda liet mar siasa.